Bembea ya maisha. Kata aduogo e skul kama to piny tek. Awona dwaro nyiso ni somo onge giko. Kata mo nyiso ni somo onge giko kata ineno sani jaduong' moti nonyuola 1942. Somo onge giko. Bembea ya maisha. Bembea ya maisha. Yaani bembea ya maisha. Pindo tek. Kata ni bembea ya maisha. Bembea ya maisha. Hodi. Nyogwa. Aseduogo. Nyogwa. Mariti yao. Eri bedi chumano osiga kano. Ere ukoro. Uwuok nodok skul wi ok ti. Kaso bukore ni koro joduogo ni bembea ya maisha. Bembea mar min gimonyiso. Odhiyo. Kata kubedo ni mano. Anano kubi keta. Ankwero. Koro owe bagni odhi kanyi kendo. Koro ena kan gi nyathi. Sani odwano miya nyuol ni obukore odok e skul. Skul mar min. Jaduong' ma wiyo ti. Koro ne owe kwanyoni. Odhi kanyi. Ewe losono. Kendo an ma uwi moke. Ang ubanya kama dhiyo. Umano. Itore bendo ramo. Nyega mina kende. Itore bendo ramo. Nyathina. Yuna. Wani kutoto wangu. Unake. Yawa. Kuro ni nilaka. Magi ako. Ay, na huwag inuwi. Naway na pera. Ay. Napira bedika. Ndalo, ineno magi hik ma baba usomo, bembea ya maisha. Ineno magi. Bagi ni boka par kisedongo, adwa ni bisom gibiluongo ni bembea ya maisha. Bembea ya maisha. Bagi ni apar kisedongo. Isomo gibiluongo nang'owa. Bembea ya maisha. Ay odhiyo. Ateris bagi kapari biro somo gibiluongo ni bembea ya maisha. Magi gik mane ka kwaruodo. Yani baba wiye okethore nyathini. Weya. Mago wiye okethore ma. Yawa. Weya teri. Ateri skul idhi tim nyieo gi skul. Kata bedo ni igita tin kama ijae gariyo. Idhi tim nyieo gi skul. Kuchem chiemo madembego. Ibe kiki isom ni gi bembea ya maisha gi. Yawa.